weche mag keto mwandu kuonde mopogore opogore ponono ka gisumo mana paro nikech jogi to gintiere go kar kacha gikia gima gini dhi kelo ne oganda ka en medruok mag nengo ma kamano. Cleo ing'eni sirkal ka sirkal koyier to nyaka bed gi economic agenda mare. Sirkal mar Ker William Ruto nyaka bi e ofis apani sani en dwe mar 8 kata 9. Nobiro ka en gi paro kendo no osete up kaka ni bottom up economic transformation agenda. Agenda mare embe nong'iyo economy kaka en. Isewinjo ka Ker William Ruto wache functions mang'eny ni en japuonjre machiegni kabisa mar ker mar adek mar Kenya, His Excellency the late Mwai Kibaki. Manyiso ni en kosomo economy according to his understanding kaka ker. En osomo economy ni mana kaka otemo wacho ni owuotho e footsteps mag Mwai Kibaki. But nitiere gik moko manyaka be wang'i matut. Nikech ing'eni nitiere weche mana winjo ko wacho in the interview mane nitiere koni mokwongo. No wacho ni nitiere levies kaka road development levy no golo. But of course, ing'eni seche moko be nyalo bedo gi advisors ma kar wacho ni en railway development levy to nyise ni gini kore en road. For those errors we cannot say ni ker no error fully, but there are certain things mapani in terms of advisors moketo machiegni manyise ni kigolo ma kiketo ma to wanyalo balance. Let's get back to gima koro ne chando ahinya e wach mar fuel. En adieri kabisa ni nengo mar mafuta koidho to affect gik mang'eny. Tax manitie mafuta idho